Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo Zak Gaya jakedne ratich oganda ka intiere kaunti ma Kisumu. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa Jackie. Kasapok ong'adowa in bende wachni mogik kwatieko twak makama nikech waseng'eyo ni en ang'o makelo achiedh nade makamagi mago mag lwenje mag kit chwech kanyakla kod gik makelo nek. Koro prevention, control, ang'o mwatim, paro madichiwo? Erokamano. Ne achako gi nyithindo manyiri. Adwa kwa nyithindo manyiri ni please adwa nung'e gima udwaro e ngima ki peer pressure kik push you to something ma pok uikoru mar timo. Ka isomo everything gimoro kamoro nigi time ne. Kik ibed ng'at mahero gik mag nono. Ang'eyo ni kawuono gik malombo wang' ywayo dhano, but please learn to know yourself. Ing'e gimidwaro, ibed patient, concentrate on one thing at a time. To ka en kend to take your time mondo ing'e ng'ato into details. Kik iringi iri ng'ato mwayudo kaka sani thoge makamago wuok mag nyithindo matiso marowere mago kwadwa. Joma mine wetena gi joma chuo akwayo uni kwe mondo bede kindu e ot. Ulosa hera gi kwe maber, winjruok, wuoyo matut bro miyo gik matimore gi paro mag piny gi to kik chorwa e timo kawo ngima ng'ato kata ngima nyithindi kata ngima chiegi mago wadagi. Walama Nyasaye miwa kwe makende to giwinjo matut to gi hera mar Kristo. Ne jogo ma ok wawuoye mwabro wuoye mond liete mwayudo ka inege gweng' gi jok ma iwacho ni familia anyuola kwanata 14.5 mago sana wayudo ka giwuok ko jok ma samoro monde chuo gi notho to we to joma yueche gi samoro chako laro kodgi puothe gik makamago mago bende choro kelo thoge makamago. Adwa ni ka in kata ka in ng'at maponi owadu notho we ni yuri moro, rit yuri no kaka ng'eni mano odo wadu mayot, rite nyithi owadu riti we laro kode mwandu. Ka en gimi nyalo losi nyiuru yo munyalo losego. Wan walando kwe, piny orumo mar laro gik moko machop kuma ji negore. Sani en kwe mar Kristo ema walando. E piny ma wantie wasewacho ni weche matuch ma waneno kaka ji negore, benda kwayo ni mondo non matut. Nang'o manyalo bedo ni timre kama? Nikech koso emomiyo dhano koro donje yore mok winjore, momiyo nyalo kawo ngima nyaka nyithindo ing'ado, nyithindo manyiri kaka gweno. Mano to sirikale madwano donje mondo onona neni matut the root cause of this. Kanisa bende mondo konywa. Erokamano ahinya, paro maliw. Purity kwatieko wachni mogik dibedang'. Koro an personally wach manyalo wacho sirikal kaka tuo mane gikawo last year mar invest in issues mag GBV